Ingena dong igani ma 2020. Igawa 2020 ni. Anya gisiwu. Igani nyobe baba. Igani Nedo thum. Okaneno wach mara. Kila ng'ato golo. No, jothumbe golo kabisa. Kendo kata kiwinjo kaka nyo trend ma nyo gigolo go. Ineno manyocha opijo golo mano nyogo baba gicha. Kingeni en thum moro ma bende ne ing'iyo godo ka lito yudo ng'ato. Kidadi lito ko yudo ng'ato. Ka en ng'ato ji thoro go e mbaka sana. Kolo ma okungo ywago gongi. Machamo okungo ywago go jaduong' Onyachi. Kato chako duogo golo makoro piny kaeri. Oywago piny. Ng'ama ne vionge kionge pesa. Be ing'eyo ni ng'ama kari kionge pesa ng'ama nyalo ng'ada piny imiti jomoko manono ng'in mag yaw soda. Bisa dhi dala gi chiegi Christmas. Kata in ionge pesa. Dhake maluoko matumbo. Okawuoni. Okere gina ni dhake maluoko matumbo. Okawuoni. Nikech ionge pesa. Nikech ionge pesa. Sani wadwa ng'eyane ni top 5 songs madongo manotimo maber the year 2020. Aneno ko pija ni ka. Pija ni she really tried. Pija really tried. Pija really tried. Kato John Junior. Awino nyatimo maber e charts. Yeah, Awino Kizungu luongo ni Awino so excellent. Yeah, he really tried. Kato mano koro wanyalo wacho ni mago thumbe ariyo motegno. Kato gine. Mokwongo ne wawuoye hera kionge pesa. Kionge pesa ng'ama de ionge. Mano achiel kuom wende mabende nyotimo maber e 2020. Nitiere message moro ma nyo gin go kanyo. Kato thum John Junior ni. Kamoro ndimo wacho ni kindaga Awino kidonje. Tudong diu. Ingeni mano koro jomriambo jok madwano donje keny. Point moro donjo ne kanyo ne anyalo gi kuodho ng'ani gi chiege lakini gikone to nyalo bet no nyalo dwoko ne jaode. Nitie kijana moro nyowuok piny ka. Iluongo ni Odongo Swag. Odongo Jalawama. Wewe nyang'ia. Piny ru na oko. Okore piny ru ne oko. Ni ng'ato penje, ni jaode penje ni to ni dhi kae. Okoni an thuma ni machamo piny maru na oko waket ni winji. Nyo golo album moro kanyo. Simbo Denyo. Simbo aka corona ka Simbo timre nani? Ka Simbo Denyo. Ingeni the same album. Ema paro ni nogole godo sama daktari. Nitiere thum moro kanyo mar the same album, no? Mabendo uwe watch mar corona matin. Odongo Swag Nyabeta bende nitiere kanyo. Mago wa songs manowuok 2020 ka. To ne gidhi kodwa maber. Koro corona manyo golo mar Simbo corona ka Simbo Denyo. Yes. Ingeni nyo en gi impact ne society. Kich samoro churi nyalo bet nokoso pesa. Midhi miringe. Kato bang'e kor kiduoge ywak. Nyuni ni jaera manowe jaera nyako weno manoringo jangoma. Ni koro Simbo corona ka Simbo Denyo. Simbo koro ywago nyako wino mabor. Koro Odongo Swag nyodhi maber kabisa nokomako kijana moro kanyo bende machiegni ni endi ang'eni dhi e top 5. This Toto wuod Ajigo. This Toto bende nyo biro maber sana. Wuod Ajigo no naneno kodhi maber kabisa. But pok ochopo e top 5 kanyo but Odongo Swag owinjore omak lwete obir kama owinjore bedi. Kaito ne nitiere Elisha Toto. Paro ga nyasomo. Weringo nyangoma chingi ywaga ni. Kata onge yawa, kata onge mwandu mar piny. Tuo moro donjo ni corona. Apenji ga ber koso negi. Corona nyodonjo. Kendo in one of the best songs manotimo maber e charts. Nogolo Corona, kaito nitiere thum maber nyogolo machiegni ni endi. Also did so well. Ang'e maber Elisha Toto. Elisha Toto is a face to watch. Yeah. Machiegni ni endi. You know, one of the top songs within the 5 maber notiyo motegno e 2020. Elisha nyaka chop kanyo. Yeah. Wantiere koda kijana mane kila ng'ato japiko wero, kila ng'ato wero, Amiso Twango. Bas. Nitie nyako ma kabiro limi. To kata mana guoko nego miye discipline. Mane tume mong'ere go. Ane Cynthia Nyagina. Iluongo ni Cynthia Nyagina. Nyako ma kabiro limi to kata guoko nego kae. Aneno ka japiko sani were, kila ng'ato within the ground. Wan wang'e ni okonya mako ground kako mako ground sani. Kamora mora medie sani. Bro nyuka jogo wacho ni ket nang'a. Ketna miso. Onge wacho ni ketna nyako makabiro to guoko nego nang'e. Macha. Mano was also chance jogo kuma bende notimo maber. Koro wacho ni in the top 20. Yes.
2020. Yes. Wan kuda Emma Jalabo ka, wan tere kuda Dongo Swag, wan tere kuda John Junior, wan tere kuda Miso Twango, wan tere kuda Elisha Tutu. Mtoto wa shule. Mago yago kuma bene nyoti mo mobera henya in 2020. Wangi kaka chat ringo. Wangi kaka chat ringo. Okay, no moko ko timo maber, others go tiyo maber, otiyo motegno, but 2020 imbenyalo kolwani chat mari 2020. Ngamo makoni ground. Nikech ngeni 2020 ngeni nitiere jothumbe moko mopogore opogore ma bende nyogolo gimoro. Yes. Be iparo ni nitiere ng'at moro e 2020 ngeni ma iparo ni onyiro be ni top 5 at 5. Yes. Top 5 in 2020. 2020. Jathumora mora iluo Nyanza. Wangi most improved. Most improved. Big wangi yo mangenyo kwangi angia kama but wangi yo ni twangi in terms of content. Nitiere jomoko bende nigi ground, ok ni ne gionge, ne gitimo maber. Yes. But ok ni go, but wangi yo ng'ama unga piny. To mako ground. Kabisa. Yani nitiere kamoae, to nitiere kamotime nade? Kamokete. To nitiere influence moro mabe. Inyalo konwa kaendi, wantiere WhatsApp, wantiere Facebook page, wantiere koda YouTube, Radio Lake Victoria TV, gite. Inyalo konwa e comments. Inyalo golo pachi. Feel free. Ni top 5 in 2020. Yes. Gin ng'agi. Tang'o momiyi ni feel ni ang'o motimo kech ing'eni ng'iyo ni to okete kama chalo na. Bwana kimi gimoro ya. Ami waya mana chia. Miya Odongo Swag kanyo. Ami Odongo Swag. Miya Odongo Swag kanyo. Kwa tunya ng'ia. Kwa tunya ng'ia piny timang'o. Piny una oko. Piny to rune oko. Odongo Swag piny una oko. Bluetooth mode. Mano tadier. Piny kionge mwandu yawa ng'ama dewi onge yawa. Miya Odongo. Odongo jalawama. Odongo jalawama. Nitiere Simbo Denyo, nitiere Ford Jabigori, nitiere Ate makora yiero mamiyi. Ane miyiero? An mayiero. Mareta. Bas, minyane Mano iluongo ni Ford Jabigori.